nying miluongo wago tayude iluongo ga ni migogni. Migogni. Mago to manodi tedo kamoro to dok dala. Mago kore migogo. Kore be oluonga gi nying machielo kawuono kora temo land luo ma yo korwa koni gi ma South Nyanza. To kamano to amor ahinya osebet kinde moko mogwaro matin ka pok watudre gi jonenowa. To en morna kaka jatelo, en morna bende kaka ng'ano mohero gig telo. Kana winjo kaka ker mar piny owuoyo nyoro kowachonwa kaka chunye gombo to gima ber na gino duto ni king'iyo chien kocha to owacho gik mane kata mano senindo mane wageno ahinya migosi Raila Omollo Odinga nochako wacho. To ka nochako wuoye to jopiny ne wuoro ni to conclave ni to en ang'o omiyo baba watch about national intergenerational conclave. To I think that is largely kumane ker nyokawe from nyoro. Kendo en gima ber ahinya kata mane odi kaka ng'ato ni nyaka ibed gi agenda ni midwa timo kaka ng'ato mondo mano ogaidi kati gima kizungu luongo ni blueprint ma mondo guide wani to koro kwa chopo kama to wadhi nang'o kochopo kama to waluoyo ni nang'o. Omiyo kaka ng'ano ma bende nigi lony e wach mar telo en gima ber na kabisa ni beyond 2030 wan ga agenda beyond 2030. Koro ok nwa wuotha kaka oganda makia kuma dhiye to nitiere kuma dwa gombi nwa chope by 2060. To kanyo bende madwaro chako